Riwruoge mag saga kod ohala ochako chenro mar tiego johala matindo tindo e yore mag bero yutogi. Okang' ma kama bende geto bugo dero ma chiemo mipidho e pacho ka. Joja oko nigi ler mathoth. Ne en nyasi mar puodho johelni kaachiel kod jopur matindo maromo 500 mosebedo katiegore thuolo mar dweche 3 mosekalo yore mag bero yuto magi. A round of applause to all of you. E nyasi no mane obagi Mombasa, jatend migawo mar riwruoge mag saga kod ohala Simon Chelogui koni jopur mathoth osebedo ka jwang'o tij pur kaluwore gi yuto mani piny, gino mikoni duoko piny kiwango mar chiemo e pacho ka. On maize, which is our main staple food, we produce our demand is approximately 52 million bags. Our farmers are only able to produce 40 million bags, meaning year in, year out, we have a deficit of 12 million bags. It is our desire and hope. By investing in subsidized farming, fertilizer, and inputs, we will be able to breach the cap of 12 million bags and take away the shame of always suffering and complaining of food insecurity. Okoni jopur mathoth ywak ne joblek kuom ketho nengo mwandu mipure pacho ka, kochiwo ranyisi mar pur mar majan kod kahawa miuso e nengo mamalo e pinje maoko bang' kosegole pacho ka, kuma jopur to dong' mana ka gwonyore gi pado nikech nengo mani piny. You can never explain how coffee in New York, the same AA grade, is sold for $800 per bag, and here in our Nairobi Coffee Exchange is sold for 200 shillings a bag. It cannot explain. The entire 600 is borne by brokers, dealers, and logisticians. The farmer is the most affected in this of pricing. Tiyo kanyakla gi riwruoge mok mag piny owacho e tiego jopur kaachiel kod johala matindo gikoni geto miyo gi lony makare mar bero kiwango mar chiemo kod yuto e ohelni magitimo. Our challenge has been training and lending to people who may not have knowledge on running their businesses. And some of the initiatives that have come, and the reason why I'm truly here, is to partner with private sector. We believe in a world without hunger and a planet respected. And we cannot do that if we don't partner with the governments, we don't partner with our customers, which is the SMEs, and with our farmers at the end of the day. The 500 stockists that are graduating today are agents of change. What they have learned, they will put in practice to be able to touch millions of farmers, not only to improve their productivity, which, as we have all heard, we need to get food secure. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Jotelo mopogore opogore mawuok e counties ma Kisii kod Nyamira notimo romo e skund secondary ma Nyamagwa mar golo paro kendo ng'ado rieko ne jopuonjre mag sikunno sikunde 50 mawuok e kach ng'ol bura ma Nyaribari Chache e county ma Kisii. Chenro no mabende notelne kod jaod bura ma county ma Kisii Doris Aburi ne geto mar geng'o rowere ahinya to jopuonjre donjore e tiyo kod yedhe mamero ji kaachiel gi gamo yie mohiu kod bero kido makare. It was a mentorship day. I realized as a Mama County, Kisii County has a high rate of teen pregnancy, which comes along with HIV. We have cases of defilement. So through my knowledge, I managed to get some sponsors who came on board to mentor our girls and boys on the same. We are doing this because last year our students performed very well from the larger Gusii region, and we are doing this ahead of the education committee that is going around the country trying to investigate whether there was any cheating in our national exams. But we are sure that our students from this region passed on merit because of the partnership between the teachers, parents, and the leaders. We all as a society have a duty to bring up our children in a manner that they will fit in universally in the globe.
E weche mamoko bende wadhi achiel kachiel nyaka gwenge ma Mathare kama jogo manoyudo hinyruok e kinde ng'anyo mar Azimio e gwenge ma Mathare sani dwaro ni mondo mi piny owacho chulgi kuom lal mane giyudo. Giwacho ni kinde ma jodito mag Azimio kod Kenya Kwanza ne bago twak, wach mar chulogi kuom lal bende nyaka bedie. Simpros Okinda olimo jodak makono. Simpros, kaponi nyalo winja ka intiere Mathare kanyo, inyalo nyisowa ni to dwaro mar jogi gichwalo ne ng'a, koso gidwaro ni mondo piny owache ma mondo chulgi, koso jo Azimio mane bago ng'anyo. Pero kama na Nyamilton, adwa ni mondo anyisi ne wasewuok e kar dak ma Mathare kendo waluwo miyo moro mani kod nyathi nyaka e od thieth ma Kenyatta, ma bende sani kama wantiere en oko mar od thieth maduong' mar Kenyatta. Kama achiel kuom nyithindo ma bende noyudo hinyruok e kinde mag ng'anyo manobag kod Azimio ne nitiere, ma bende ne ok onyal wuok mabor, nochuno mondo wachopi. Kata kamano abiro mana chako wacho kuma ne wantiere okinyi ma kawuono mane wantiere gwenge ma kar dak ma Mathare, ka koro oganda ogolo ywak malich ma wacho ni ng'anyo machalo kamano kelo negi midhiero mathoth. Kama ne wachopo, pichni go ibiro neno bang'e, gin nyithindo moyudo hinyruok ma bende koro wuotho koketnegi bandage mopogore opogore e tiendgi. Gin mine mayach ma bende koro ng'anyo nokelo negi midhiero. Parni e kar dak kata kuonde dak ma yuto ji ni piny, thoth udi oger gi mabati, nyiso ni onge ka ginyalo geng'ore malich koda iro malungo wang' ma bende nikiro. Moko nokir nyaka e udi manohinyo nyithindo, mano othung'o nyithindo ma pod tindo. Ka bende go mine go ywak ni e sama tulo wuok, to mine gi nyithindo ahinya manitiere kuonde dak mongore ma bende koro yudo lit miwuoro. Gikwayo jatend piny William Ruto kachiel kod Raila ni mondo mi oket twak. Mak mana giwacho ni twak no ok bidhi nyime ka ok onywak gi gin jopiny. Sani bende koro gikwayo oganda duto ni mondo were gi josiasa, kaluwore ni gineno ni josiasa kinde duto keto mana dwachgi to ok ket dwach jopiny. Gie sani giwacho ni josiasa kata jotelo mag siasa madito e pacho ka manyo mana yo mar keto kwe giwegi ma ok odewo joma noyudo hinyruok. Giwacho ni ponono ni twak lo nyalo bet, onego chak gi gwenge ma ji noyudo hinyruok. Gidwa mondo chulgi nyithindgi manomaki, gidwaro ni mondo gol. Bende gidwaro ni jogo ma sani nitiere ute thieth mopogore opogore kendo nengo ni malo mar mondo mi piny owacho oringi kendo ochul negi mago kapok oketo twak e pacho ka. Bende giwacho ni gidwa thegore gi siasa, kaluwore ni ng'enyne paro ma gin go ok ma josiasa ni godo. Gidwaro ni mondo mi ponono ni oganda wuok mar mondo mi ong'any to gitim e kindgi giwegi. Giwacho ni sani ng'anyo osechungi. Penjo maduong' en ni to nengo ngima osedok piny, koso chunge kaluwore koda dwaro mag josiasa. Nyakoromogi bende gikaeri Milton antiere kod achiel kuom mine ma nyakware noyudo hinyruok toka koro obila nosewito iro malungo wang' mano baro wi nyathino ma bende sani pod yudo thieth e od thieth ma Kenyatta ma wantie sani. Abiro luonge machiel kachiel mar mondo mi olerwa ni to ang'o mane oyudo nyakware to gie sani ochalo nade. Karibu sana. Asante. Utasema jina alafu tuambie yale yaliyotendeka ile siku ambayo mjukuu alipata maumivu. Kwa majina naitwa Edith Bihenda Asava. Ninaishi pale Mbotela karibu St. Paul Primary School. So mtoto wangu alikuwa anacheza tu hapo nje ya tarehe 20 ile siku ya kwanza ya maandamano. Wakawa wanacheza tu hapo nje ya geti karibu na duka. Maaskari wakawa wanakimbiza vijana, wakarusha tear gas. Tear gas ilikuja kama imegonga mtoto, ikamrukia kichwa na ikampasua. Mtoto alienda akaanguka huko, akaangukia mawe, akaumia macho pia. Na maaskari waliendelea kwenda kukimbiza vijana. Mtoto alibaki pale karibu 10 minutes. Ndio msamaria akakuja akamchukua, akamkimbiza hospitalini, akaenda akafanyiwa first aid hapo Mbotela. After hapo nikaitwa, tukatafuta ambulance, tukakimbiza mtoto hospitali nyingine iko Isili inaitwa Labib. Labib alifanyiwa CT scan, nikaambiwa nilipe 10k, akafanyiwa. After hapo wakaniambia mtoto ameumia kichwa, skull imeingia ndani na imepasuka, inafaa irudishwe juu. So nikaambiwa nilipe 850,000, nikawaambia sina, nikawa request, wakanipea referral, nikaleta mtoto Kenyatta. But bili yao nikawalipa ambayo ilikuwa ni 15,000. Then nikachukua ambulance tena nikaleta mtoto Kenyatta. Kenyatta ndiye ameshughulikiwa, akafanywa operation ya kichwa. Juzi ndio nimepewa discharge. Bill inasoma 76,000 ile inafaa nilipie. Na nikawaelezea, nikawaambia sina. So nimeenda nikaongea na social worker, akaniambia atajaribu bila anaweza anisaidia. Nini ungependa kuambia wenye siasa ambao wanafanya huko tunakuja baada ya
kusema ukweli, mimi ile kitu tunaweza ambia wanasiasa, in case kama jambo limetokea, wakae tu chini waelewane. Kwa sababu hii mambo ya maandamano imeleta hasara kwetu. Kama mimi mtoto wangu alizaliwa, kama hana alama yoyote, mtoto ameumizwa kichwa, amepasuliwa, amewekwa alama kubwa kwa kichwa ambapo itakuwa alama yake ya maisha. Alafu kuongezea kwa hiyo bado huyu mtoto ameafektiwa hata akili na hakukuwa hivyo na sababu tu ni ya hii maandamano. Kwa hivyo imetuletea hasara kubwa sana. Milton, mana kaka sewinjo ma en achiel kuom mine mabende kale midhiero thoth ni sama jotelo manyo ka ginyalo twak oganda mabende koro noyudo hinyruok mopogore opogore pod ok ong'eyo ni to en ng'ama biro resogi. Ka thoth nyithindo mana kaka iwinjo sani ok dhi sikul, jonyuol koro dong' mar mondo miyo rit nyithindo manohinyore, jonyuol moko omaki. Penjo maduong' ni to bende twak midhi keti en mar jopiny manoyudo hinyruok kata mayudo hinyruok kinde ka kinde, koso en twak mar konyo jotelo ahinya e yor siasa. Kao kamano aduogo ire studio Milton. Erokamano ahinya Simpros Okinda kuom report makamano. En wach malit ahinya. Nyathi mane onge kata maandamano koro min gi kone no chul $850 nikech tiagas olwar kuome. Watimo mos ahinya ne familia no. Kata kamano nyako Ramogi wadhi nyime gi weche manyien mag Migago gi e thuolo nieri. Adwani mondo wakau yweyo matin kaeto waduogi gi weche mamoko. Onjiri madichuo onge gi gima bor kae, to madhako tidhi yudo ka nigi ywe. Onjiri ber e protein, nitie michamo, nitie mirege mogo, ilose gi mkati, ilose kek gi biscuit. For the guys, yes, this one I could highly recommend them because now this is now the real game changer. Because of the iron and zinc content in it, this one will give you the inner fiber development. Ne wapenjo mine ma pacho kae mondo nyiswa gino magirango e mo mar lotion. Kawuono wadwa pimo kind mo mar lotion manengone ni malo kod mano manengone ogonyore. Ang'o momiyo ichulo omenda mang'eny? Nyiew Nice and Lovely Body Lotion en yiero makare kendo madeo fuki. Oyomo pien del, ober kendo ibiro here. Yier lotion namba 1 e Kenya kae. Nyakwa Ramogi, be isegombo bedo gi mwandu? Wanyiew gikwa mondo eka wager. Kikideu, e chenro mar ohala gi mwandu, Ramogi TV koro kelo ni puonj makare kaka inyalo timo ohala malokre mwandu. Ting'e ni goyo ohala gi rito mwandu gin weche ariyo mopogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 1:45 mar otieno, ka ikelo ni kod Lydia Okeyo. Kik bai. Kiyudo gimoro e belni to mano kare gikomba gokinyi safaro se yawa palamino chienga tandora mojonya. Kit thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Kae kama chokruok nitie. Orchestra super haki Bidola Kabari wabiro. Chakre Orutu nyaka Wangla nyaka Benga budho mara Tiporiti Michael Onigi DJ Kolo Call Instrumental kod Ninja The Entertainer. Ramogi Night Teacher Beach ka Teacher Beach Sang'wen otieno. Duondgi osethir kendo ok winj motegno. E Ramogi TV wating'o duondgi. Wabedo gi twak gi nyionagi mung'eyo kendo yango mapok ung'eyo. Tijegi, lony margi, kanyakla kod ngima gi duto wamenyo ni kendo wakelo ni e chenro mar mine wacho. Sane nyalo dok dala ni koro na divorce na dhi dala. Okadogi. Sani koro okan mana politician. Koro anje tich. Kamano bende, wamenyo ni miyo motimo maber juma ka juma, kaka Phoebe Asio,
Charity Ngilu, Jael Mbogo, Wamboi Otieno, Mudhoni wa Kirima, e kind mamoko e chenro mar miyo mar juma. Inyalo bedo miyo manigi sigana mapoko meny, kikibajigoi, tudi koda Jaelieta, ngeso kangeso Sadeko Tieno, emine wacho. Mabei untie jumani mar Pasaka. Ramogi TV oikoni budho makende kaunti mo Mabei. Tich abich tarik 7 dweni e gwenge ma Oyugis, Kendu Bay kod Rodi. Tim bak ndalo kelonwa achiel kachiel show makende gi thuon belo chakre saa 8 odiochieng'. Bang'e saa 4 otieno Ramogi Night oikoni budho mar tipo Shelton Villa Club Rodi Kopany kama Prince Inda nochwadie ngolo mar atari. Ngeso tarik 9 chakre saa 11 odhiambo budho mar jodongo e Tiedero achiel kachiel kowuok Hotel Piccadilly Kendu Bay kama jangolo Jose Langa nomi ungolo makende mar budho mayom. Mabei County wabiro.